Msatim seke akatola mato bebe atavala chikoba choseke tango bebe Ini liya. Itu kuru kata kau buka tiki kubaga tiki mula kata kia waje. Nana waji. Itu kuru kata Vicenta. Lele Vicenta deni re. Teli ke. Nana betul nana. Itu kuru kata kia muka teka antara dike. Wana yani jauh uso ya Vicentino. Bakia. Mana nggak mau uso ya solo. Mana nggak uso. Lakini ya tu nego ketu beche mas. Ya tu nego ketu beche mas standar. Kita onge nggak mau ngebeche ya. Dongan mane mudua dira ne tapenjoni ata jog. Kare ma gitu kanya ki dok. Kwani yo manyiri fonyo gino pionale tu nyo machuto kare podo fuo. Buana. Machacha no dio biro mayore. Tu nggak mau so ya tu noni kai. Tapi yo dia duang maro kai. Wachini dia duang maro kanyo te noko. Oh wachini noko kosen Mombasa nen ku. Dia duang jana ni kai. Jadung jana ni ku. To jadung no no clear la. Wachi ku yo kodi gi. Yo manyiri ngen sindo kunyi de luo. Itirigo do amo kata ke tiki matara muda kate muane ke. Wala mangebe ne de. Itirigo tu gar gidire kata ka. Okay, mira benar deh. Itu kira kata kita. Senyar yogo. Pero Saya mau puluh jino nganya tendo. Onyul ngane kurut. ha? Matu sela lo jogi. Kura afadhali Wani Tuongee mga tukatia yo. Wani ngana wala le makita Ngamula lo buana. Kata mananya te jo kutin mwa jono lal. Toko lala no. Okola no Wani ngatore kakakong. Afadhali bana, wacha bana, watu tuongee Tukone no Kiswahili. chendi ya. Watu tuongee Kiswahili bana. Solo bana iti yero akatobudo bwana ne kolo ne wakomba kapini kati masani timire na robi ne magie. Afadhali tuongee Kiswahili. Kiswahili. Nyiri yat. Gitenke tidak gore Vicenta. Idak Vicenta. Emori kichi. Mana joga mane. Maji mare. Ata kiae. Manu tunye. Eni gidi maji. Dong gidi maji modak mo na Koso wa wo gini wana jo ya toko. Una mubira. Tano tena bwana. Koro wani mi wacho wano. Kibiro ki pesa. Tuami ya tidak Vicenta. Idak Vicenta. Ya do 10k. Mana mana bende kibiro kiwalo kamana to kwa mi ya. To beka bisa meli nyalubiro tren ma ya toi. Onyalubiro to ya to enge ya by bwana. Sama mi ya to koko chakumi sibie. Bwana. Tu paro nade. Upano nyalo lando ukumi ya to tere Vicenta. To Vicenta Ne ne mudwa no be. to kudo kamida na thi. Kuro nyalo lando Olando wanade no ateme. ne osiepe kuro kelo jogo Winji kakidwa ketho kesi no. Mokwa dhi ni tim gi adno. Kuri ka go joto. Gi pesa matin. Pesa matin bwana. Kwani bwana ngoma mia deri nda bwana lunch wachape ne wasaka timo. Dong mani wagocho ne nungi suani pesa di. 250 makata pare. Tukada ito dong mana tu pesa matin 250 bob. To nyako chano ngade ne. Macam ni 100k. Kare nyako no yudo ya. To ngamano mi ya to no. Ngamano mi ya to anda kuno biro nyo ya. Ka ya to. Wasama ya to mano tiyo ko ne Mano ya to ne mo kechinda to kiyiga 100k. Kau. No ka ga 250. To story moro mane kuruto gono wache nyalo. Ni matufu bleta leo kisoda Nande kada fredo kudika. 100 kada fredo kao. Wani pinyi dongo ito kamera mo. Tinde tujigolo ga 50. Itengo. Onyulo. Kono di medo go. Adong nitiyo 50. Nyathi machielo ni luongo. Nitiyo 100, nitiyo 200. Tengo tili jokola lo. Lakini ngatu molo alufu kadichiel, alufu tinde jo governor ema wuotho go. Mayo. Dong ni winjo ni governor moro bukre ni an alufu los ni ngata chiel. Alufu los ni ngata chiel. Alufu wene tum bwana soloni tongyo ga yika gima ngato riambo. Bwana ngani? Unange ute nyaka kuruto nyaka nyulo. Toke mase chiko ita no. But best wakaba beduga busy bwana maka ngato kalo nyalo ga paro ni. Tajenda be okdua kosi. We mama chakalo. Bwana kalo. Dudu ero biro